kendo wan gi evidence go. Koro en kwayowa makende ni wadwa niya, waonge wach gi jok ma gichulo ng'ama osetiyo nego chul. To gi treat ji fairly, equally. Ni ng'ama nigi mathin cha, en bende oyud mare, to ng'ama nigi maduong' cha, en bo yud ng'at mane diere cha bo yud mare. Mano kende. Nikech tijegi kwa tiyogi, wadhi atua mang'eny kabisa mondo iti tich mitieki. Waolo pesa e bank, waolo pesa kuonde mopogore opogore. To kisetieko tich ma koro nego chuli, ng'ama chuli onge. Kamolit go kendo mogik, wan gi disability, wan gi nyithi sikul, joma nyotieko university, ma bed sirikal owacho maler ni e tich moro amora mitiyo onego bed ni miyo gi 30%. Jogi miyo 30%. Nyathi manyoa e skul chandore mamany pesa matitijni matieki. Kosetieko 3-4 years down the line, ng'ama chuli onge. Koro gikonyo yore makamago koso ginego jogo tikli. Mage shida ma wan go Kisumo.